Koso wan go koridore kaka noridre chon cha. An gi problem gi nat. An adonge ka nat otegno. Wuonwa mabathe niluongo ni Henry Omololo. Omololo ne jagoro mar nat Masiaya. To gosiepne donga deya. Aneno gi kendo nayudo nafas mar bet samoro kuma gibetie. Ka gigo mbakni mag jopuonj. Wuonwa nohero weche nat. Makata higa mar 1997 manato ywa strike malich. Anena dongo ka chieng' moro kuma ne wadake Bondo obiro limo wedene moko ne wadak godo. Machiel kuom gi ne jaklasa Nyasaye oket chunye kumo kwe nosenindo. Ka wadhi mose to penjowa ni to wahia bende kinyu dhi e sikulu. To akone ni wake ni kikudhi oyo kikudhi. Kikudhi jopuonj ok bibiro kikudhi ne en Jumapil. Oyudo ka nato osebedo e strike karibu jumbe 2. To gimi wacho ni penja kelo Misori kaka ne kupeto biro. Ema miya bedo gi to gi nat sani. Nikech kane Sosion Secretary General mar nat ma Sosion oredo ma otimo gima joma tindo wacho ni bado anapumua kanyaga shingo. Ni neno gima ne serikal otimo ne Sosion. Mogole ofis moket brother Collins Oyo. Mabende japuonj Kisungu mathere ng'eny kendo bro koni kirado kode ni Bondo district ndalo moko mama na gien. Kende joma ni winjo duondgi kipujo mapuonjo Kisungu e primary school. Kendo bro wacho ni miya luor makende. Lakini nikech kaka ne serikal omako nat mogol Sosion magidonjo ofis chakre chieng' no pok abede gadiera ni nat nyalo bedo motegno nikech lwet serikal ni ei nat. Emomiyo kata an nyoro kanya winjo ni nat korod go bade piny ni strike onge to penjora ni to ka chieng' tich adek ka giwuok e bura gi tiesi apa ni tich ang'wen to gin gi kupet to giwuok oko dichiel to gikoni onge gima wawinjore mna wach achiel kende. Strike is still on. Tapenjora ni to tich abich gi ngeso gi kawuono ni to kara gin ne gibedo engaged machalo nade to kupeto bedo engaged machalo nade magin to koro giwacho ni margi otim ang'owa Oselos gi dala reyo. Miya bedo gi to ni to dibedie mna ka kipenjoga ni nitie lwet dhano dibedie ni nitie lwet serikal mamiyo nat koro wacho ni oyo wan ok wadhi e gomo jowa waseneno ka gig wolos maber moko gi pod wabro engage mondo watim ang'o mondo wadog e klas. Ting'eni japuonj mapuonje sikul moro dala kaka koro Baropuk primary school manyaka nyoro saa 10 nyong'e ni strike nitie moko dhi sikul to nyodhi olimo wedene kamariga cha tie nam tidwano dhi e sikul kawuono gokinyi nade. Emomiyo ana wacho ni nat go bade piny nyaka timie nonro maler ni to ang'o gir nikech okane gima ne giwacho mopogore gi gima ne giwacho tich ang'wen kane giwacho ni strike is still on. Okane kendo ang'e ni ang' nwamany mwalimu Oyue koreka Ken Mugapango mondo achiel kuom jofwambo obed kode piny mondo winje ni to lokruok mage manobedie. Nikech adira makende en ni kane aneno mokwongo ka nat gi kupet obet kamoro achiel mowacho ni gibro bedo gi strike na wacho ne ji e newsroom ni higni duto masebedo jafwambo ka weche mag nat gi kupet timore pok aneno ga ka ji ariyo gi obet kamoro achiel ni giwinjore gi dwol achiel ma konegi ni ka jogi onyonore kama to strike ma jogi dhi timo serikal nyaka winj dwachgi. Nikech nene mokwongo higni mathoth malich mar jogi bet kamoro achiel. To kendo kachaka neno ka gidhi e bura gi tiesi magi wuok magi bet gi press conference kamoro achiel to chaka kone nyakwar Peres Gire ni bwana kuma jogi oketone serikal nyaka hinyore.
to karomo nyoro to ni koro ni NAT wacho ni margi nitiere kaka gin bede koro mag gigibo address administratively. Ing'eni membership mar NAT okaparie ni okaw gini maber. Loso gi jopuonjo moko nyoro. An gi moko mang'eny wan kod gi WhatsApp group mopogore joma wasomo go osiepe na wago gambak. Tapenjo gi ni to makoro gomo to giwacho ni gin ng'amuku gin poko wache ne gini gomo no tema ng'owa Orumo. Emomiyo awacho ni NAT nyaka dog chien mondo gipim ne members gi ni tang'o gang'o kata bed mna ni NEC no go mbulu ni strike onge to member mar NAT cha mapuonjo ragegni primary nyako ng'e ni to mwalimu oyu ni ere winjruok makare manyo bedie ni mondo jopuonj kik bed gi to nang'o ni ke bedie ni nitiere lwet serikal e dok chien ma NAT dok chien godo ni. Erokamano ahinya Kafaya kiwinja ng'e